nitiere kaka mbui mari oselosore koro inyalo winjowa kose? Anyalo winjo, unawinja? Dhi adhiya mbele wawinji. Unyalo winja? Koro nawacho niya ni doho gi cases lowo e doho nikech number one, mana kamano chal ka gima achidh nade mako ni kod kocha pod mako mbui mano mar Efik ntiere county mano mar Siaya korom Gajwang. Bende par ni ote ioronwa live mago te machokore dek 6:00 mbui mago gana Nyakorom Gajwang. Bende ioronwa ote makamago iyudowa live mbui mar Facebook, iyudowa gi nying mar Ramogi TV, wantiere live mbui mar X Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube. Par ni walose kotende kod odiochieng ratiro mano mar oganda kata mana Human Rights Day ma bende piny ngima hingo odiochieng' makawuono. Bende counties magwa mopogore opogore odiochieng' makawuono bende ihinge nyasi makamago. Ang'eni ote makamago abro bedo kasomo kwa dhi nyime koda twak marwa. Kata kamano bende walose na bende odiochieng' manyoro ng'ene piny Tanzania bende na hingo higni 64 chakre ne giyud loch kowuok e lwet wagunda. To odiochieng' manyoro karamna ka naneno karamna gazeti okinyi makawuono Daily Nation naneno ka picha bende na gichiwo kanyo mago mag jokene ratich oganda mamoko e pacho ka ma bende noriwore koda jowetegi mantiere piny mano mar Tanzania. Kata kamano naneno ka nomakgi nondhigi kana bende ne giwuok oko mano mar dhi ng'anyo mano embassy mbetre mano mar piny Tanzania mantiere buore Nairobi. Kendo mana to nilose bende matin kapok akayo matin. Hapa ne Sharon, culture mar impunity aneno ko mushroom sana Africa kasani. To Kenya mane wang'iyo ne dhi maber in terms of protections of this right. Emiyudo ka tinde wa encourage kata neighbors wa nikech iyudo ka Besigye nomak Kenya ka. To e chik okoyie ni mar biro mako ng'ato Kenya ka. Kano odar kocha nikech ne nitie threat to his life. Kano biro ka ne en duty mar the government of Kenya mondo mi o protect. To government wanoko timo kamano. Koro wan gi several other cases mar the government marwa masani be. Why embolden this culture mar impunity also from our neighbors. Nikech ka neno kaka Suluhu wachore ne oganda mang'eny ne onegi. To wantie gi regional instruments mag protections of these rights ma Kenya be ratify. Wan gi Africa Human Rights and People's Charter ma Kenya ratify ma onego bene kantie ratiro girocho kamoro amora. It's also our duty as good neighbors mondo mi wa intervene mondo mi wakonygi. To waneno kane nyoro ne ji owuok oko joma ne exercise their democratic right also in solidarity mondo mi gichung gi joma wafeel ni ratich girocho gi Suluhu e Tanzania. To government nomako gi. To mae gima wawuoye na arbitrary arrest is unlawful, is illegal, it should not be tolerated. Magi gik marocho ratira mar oganda ma sirikal moro amora ma wath nying mar sirikal okonego yiene ni imaka maka ng'ama. We have right to assembly, right to association. These are rights are protected in our constitution. Apart from our constitution, we have our other international and regional legal instruments ma protect these rights. Kora pane gima dhi mbele no okonego bene wa encourage en culture maracho. Onego bene ka wayudo gimoro ka dhi mbele Tanzania to wan kaka jo Kenya gimopogo wa mana boundary but one human. Ng'ato be nyalo wacho ni katiba to wache ang'o nikech aneno kana ka walose kotendre kod pinje magwa mago mag East Africa, Africa ma ugwe. Iwacho ni pinje mamoko samoro odino itgi ne dwaro mago mag ratich oganda. Kama kopogore kama gi piny Kenya wang'e ni pende chike marwa bendo sibedo kama kasiro wa ji osebedo ka wuok oko mano mar ng'anyo. Pinje mamoko dere mana ka gitemo ni ito. Koro mane monego bene bed awareness. In fact, just last week ne an Kampala. Tido ka the level of awareness ma jo piny pod ni piny in terms of these civil political rights. Rights gi gine kidienje mopogore opogore, but because of awareness ema miyo ji ng'e nitie kaka Kenya kan nitie gik moko masani ok wanyal yie ka timore nikech level of awareness ma jo piny osegike. Koro is also our duty nekech king'iyo kaka Tanzania gin kata mana kane gia election to ng'ato gin chik gene kaya osayier jatelo to onge ng'ama oyiene dhi kata mane do. To kaka na nyisi ne chik iwacho ne to chik wacho
mopogore gi chik gi wan gi these regional and international legal regimes ma protect these rights, including Tanzania. They are party to these treaties. Monego benegi protect these rights. But magab gik mo wacho ne ajogi, yes, nyalo bedo ni jo they are not much informed about these rights. So ma is against the principles of human rights. Kaka na nyisi ni kawuono gima wa celebrate any universal declaration of these human rights. Nitie rights ma gin gi kata cross, ibed Tanzania, ibed Uganda, ibed America. Dhano onyuolwa marom. We have a right to dignity, we have a right to freedom, life, and we have a right to equality. And we are saying these rights, they are all equal, but they must be protected. Ibedi Kenya, ibedi Somali, ibedi Sudan. Mami okoro waen kane sama wayudo ka neighbors wa gimoro od neighbor wang. It's also our duty. Mondo wakony mondo wang'isi gine gima timore ni is also a violation of your right. You should stand up and speak. Emomeni wantiere kan nikech nitiere kata mana moko kuom jopiny ma samoro hirocho kata mana ratich gi to gikia ma en ratich ema koroch nek bi kata mana dhi chiwo report kuonde maket kod baga kene gin kuonde mage Peter ma bende oganda ma samoro neno ni raticha oroch samoro koyala kata mana yo makara nek beni gichiwo report makamano nikech nyaka sani kinjo ka KNCHR wacho ni gintiere koda cases 2,848 ma bende gi nono. Moko nyalo bedo koro ni cases makamagi nyalo kadho kaka ponono ni oganda nyalo ng'e kuma gichiwe ripode makamagi. Emimiyo Sharon awacho wach mar awareness. Rights gi nyalo bedo ne giber kabisa kendo wan kod gi e katiba. But jopiny okia. Emimiyo wacho ne sirikal as the primary duty bearer of this right onego bene create awareness. Nikech ineno ratichi sama nitie like sani wawacho wach mar excessive use of police force. Mamano is also violation of this right. Nikech kaka police onego bene timo tije, onego bene gitiyo gi proportionate measures. In the event ne ati you are itimo gimoro ma goes against the law, nitie teko monego bene gitiyo. Kotiyo gi teko mokadho kanyo. Nitie duol ma wan godo Kenya ka ne IPOA ni. Oyieni nyalo tero report ka IPOA mondo gi investigate gimoro aina. Kati itero report, sindi nyalo dhi kanyo ka police idhi go report. To ine mondo mi gikaw action, gikuayi kata mana pesa. Mondo mi koka gidhi gitim kata gi arrest kata omaki ng'ama norocho ratiro mari. Koro seche ma gigi timore Kenya ka wan gi the most progressive constitution in Africa. Onego wan gi IPOA, duol ni obedo mandated mondo mi gidhi tim this kind of investigation. Onego bene japiny dhi IPOA to report gima ina. To ka IPOA pod iwinjo ne ok gine even police National Police Service gin gi internal affairs unit. Ma in the event ne ati police moro timo gimoro e tok chik kata rocho ratiro mar oganda idhi report magikaw action. But koro nitie luoro be cases bende kaw thuolo malach. Koro kaw thuolo marach ni mawacho ni ma koro is now the responsibility of sirikal mondo wang'e to these gaps ne kanya ng'omiyo gikaw thuolo malach. Then be nyaka wawinjre ni as a society, Sharon, court must not be the best way of solving every problem. Nyaka wabede gi alternative dispute mechanism ma in the event ne nitie gik moko madhi mbele wan gi duol moko ma ji nyalo beto to wuoyo to wang'iyo ne to gigi waloso nang'. Nikech king'iyo kata mana backlog manie court sani iyudo ka nitie nyaka petty crimes gi moko matindo tindo monego bene dhano tiyo gi alternative dispute mechanism to solve. Nitie gimo ma kata nyalo dhir chief to ubet kod chief ka ng'ato rocho ratiro mari, but kiko bed gimo ma extreme kaka rape kata ne a criminal offense. But nitie moko ma ji wuoyo onego bene ati kata ka ng'ato rocho ratiro to uwuoyo kaka oganda to uyudo solution. But these bodies nitie including civil society actors wantie maka wafeel gane ati kata ki go report kech nitie kata mana Kenya National Human Rights Commission, they have their toll numbers, we also have our toll numbers. You simply call tiwacho ne raticha oroche yo machal kama to duol gi always gi konyo. Taparni jokene raticha oganda pacho ka haparo ne usebedo kutimo mate kar nyalo maru mar neno ni moko kuom gigo bende umenyo wasebedo kwa chopo kar ne rombe magu